IEBC osebedo ka ketho yierowa ma Kenya kaendi nikech jok mani kuro gi josiasa ma interfere gi tich ma IEBC onego bed ni tiyo. Ok en ni chik ne onge. Kata gi sani kanyalo koni, ing'e ni katiba wa ma Kenya, kendo ma wach mana asetero nyaka e doho, wacho ni kigo kura mar yiero ker mar piny, en kura monego bed ni igoyo e constituency ka constituency. Tilande e constituency. Jo Alego kosego kuchgi to gilando Alek gi kanyo. Jo Gem goyo to lando Gem gi kacha. To iyudo ka IEBC gi ni bukre ni gin giloso gima iluongo ni Bomas of Kenya National Tallying Center. Ni kura manogo Alego, koro nyaka kele Bomas kae kilando ne jo Alego. Eka be jo Kenya duto ng'eyo ni jo Alego to gocho nade. Nikech mano gima mano timoga en ni koro igolo yiero kuom japiny e constituency kuma ne nitiere cha. Ikele Nairobi ka. To between Gem gi Nairobi, weche jalokore ga. Koro kok wanyal yie ni watimo yiero e constituency kaka katiba wawacho, ok wadil gi gimoro ni nyaka National Tallying Center ni nyaka bedie. Nikech en ang'o ma Chebukati gi Lange ma jokuoge ka sama gibet Nairobi kaendi ni. En ang'o ma gin ging'eyo maloyo jo Gem manogo kura go. Nikech joka nigi ballot boxes ni kanyo. Gin gi agents ma, mano, ma gweng'no pod ni kanyo. Jo gweng'no be pod ni kanyo. Ma ka nitie wach moro amora e polling station, dong box ni kanyo yawo tikwano to ji tieko ni maendi kaka wan wagoye to walande e gembwa kanyo. Kila ng'ato ndiko mare piny. Koro constituencies te nyaka wachop 290. Gitieko goko margi tikwano to gilando to kila ng'ato ndiko. National Tallying Center koro dong' adong'a ni ji te by the time ma idwa lande Nairobi ka ji te oseng'eyo. Kok wadil gi wach mar go kura e constituency to gilende e constituency no. Kata mana nwaket mana Pope, Papa, ni mobed chairman mar IEBC marwa. Kata mana walok chike te, pod wabro mana bedo gi weche mag tulo mawuok e weche mag yiero gi. Interference pod bro mana bet. To nitie gimoro madwa wacho maduong'. Nitie wuod luo moro iluongo ni Denzel Onyango. Ne en wuoyi masomo mbalariany Mar Jomo JKUAT. Kenyatta. Wuoyi ni nonegi kendo notho. Kendo nowite mana e pi e kuma nothoe. To nonege mana nikech ne en wuoyi manogolo duonde kodhi e weche mag maandamano kowacho ni kaka piny dhi ni to ok ber. Nyoro ineno ka josiasa obet piny giwuoyo to giloso weche mag yiero. Ne litna ni kata ng'ama wuoye wach mar jowa mothogi. Nitie osiepna moro en che president mar jopuonjre mag chike Kenya School of Law. Iluonge ni Okayo. Be mana wuod Luo. Wuoyi ni nomaki banosandi nowite mana e ginene. Okwanye mana e River Maragua. Lakini berne kuom maber nokonege. Koro wan sani wago mbak jotelo go mbaka IEBC. Dong nyalo bedo ni jotelo go mbak IEBC kaluwore ni jo Gen Z nomiyo jotelo ultimatum ni e juma ni wadwa ni une kaka unyalo keto kar